Nitie seche moko ma lwasi mar piny mangima ketho uchumi marwa kaka warengo. To seche ma lwasi mar piny mangima olosore, to wan bende owinjo bedni waneno ber mane lwasi mar ohala mar piny mangima. Ing'eni nitie pinje ma sani ji ok ywagi. Kata mana pinje ma ochiegni kodwa ka. Ji nitie pinje moko ma ji onge ywak mang'eny. Nikech gi liberate, ok gi overtaxation, to kaito gimiyo ji social welfare. What I mean by social welfare? Nitie pinje moko ma ka ng'ato tuo to odhi e osiptal to oyudo thieth makare. Ok ochuno ni nyaka odhi ong'iew yath e chemist. Nitie pinje moko ma tax on basic commodities ok gitim kaka itime Kenya ka. Koro cost of living, issue mar cost of living Kenya ka en high, and Kenya korapani Africa, it might be the second in cost of living, and comparable to pinje maoko kuma, for example, sani kwang'iyo minimum wage Kenya ka en pesa di per hour. Pinje moko ibiro yudo ni jomoko minimum wage per hour en $10. $1 mano equivalent to gimoro 2,600. Kenya ka mano might be 4 days work for a casual laborer. Koro kwanyal compare our tax maka gi jok ma daily wage gi ni malo. Koro kwadwa ni mondo wa improve nyaka wa contextual, nyaka wa ketre ni wan Kenya my state ma wantie. Jowa daily wage rate gi en kama. Koro gima ginyalo afford en ma. To kamwachomo ni wachomo ni winjo ko wach ni nitie gimo ni lafas tax, lafas curve tax. Kimedo increase usuru to imedo yudo nueng'o kaka serikal. To chopo point makoro ochako katimede to koro nueng'o dok piny. Ang'o manyalo kelo mano kata mede to nueng'o dok piny nikech ang'e ni sirikal osebedo ka medo usuru mar mondo mi gimedo usuru, osebedo ka keto taxes mang'eny mondo gimed usuru ma gichoko. Tang'o ma nyalo chopo kuma kata koro gimede to koro onge income moro amora. Ing'eni sirikal osebedo mana ka target the formal sector, jok matiyo, jok man gi payslip. Koro ka gidwa yawo tax base to nyaka gikel informal sector. Mano biro tame dok piny. To ka negi depend mana kuom joma tiyo to biro dok piny. Now, informal sector jua kalikacha mondi register gi ma yud tax kuom gi ntie gik manyaka itim. Gin gik mage. Achiel kuom yore ma sirikal sani aneno ka tiyogo mondo oyud joma tiyo e informal sector. King'iyo kata jo content creators. Idwa ni kichulogi through M-Pesa. Samo se chule through M-Pesa, ing'eni odonjo in the formal bracket, obedo formalized. Koro idhi neno ka jojua kali moko biro tamore donje formal sector. Ok gibidwaro gima kelogi to being recognized. Kama bende koro dhi mako jojua kali machielo en social health insurance fund. Nikech mano bende dwa ni gichul. Kata mana affordable housing ni bende biro dwa ni gichul. Koro kidwa dhi osiptal sirikal dong nyaka register. Nyaka chul social health insurance fund miwach gima itimo. Ma biro open the tax bracket. Kendo nyalo miyo sirikal mwandu mang'eny. To en tich ma nyaka gibende gipangre ne mondo gidhi giyud real hustler cha mondo ochul usuru kamano. Iwacho kanyo makara ahinya kendo aneno ka Otieno Panya oyiere kodi e kinde ma bende ne iwacho weche makama kalo ni kinde mang'eny osebed kinyisowa kata ni ponono uchumi ma Kenya ka ok ber kalure ni uchumi ma pinje mamoko ok